njia dijitali. Jopuonjre mayo 100 oyudo kony mar siro sombgi mag sekondari kowuok e aguch omenda mar NGCDF e kach od bura ma Nyakach. E nyasi manyo bagi apisi mar CDF mayudore Paponditi, aguluno nogolo omenda maromo $1,27,924 mar siro somb jopuonjre maromo 5,000 mayande ooro kwayo. Japuonjre ka japuonjre noyudo omenda maromo Sh4,500 kama apisa mag aguch omenda no mar kach od burano ne ochiwo. Okang' ma kamano opuo kod jopuonj kod anyuola mag jopuonjrego. Weche mag uchumi bende tek. Koro kawuono ni ende Mheshimiwa Duma Wuoro osemiyowa thuolo ni kik warit weche mang'eny, skul seyawo next week. Koro kawuono wase officially release pesa mar jo secondary kendo wan kaendi gi principal te mag Nyakach. Pesa mawagolo kawuono en over 27 million madhi e sikunde wa mopogore opogore, the 52 schools mane Nyakach kae. In January we gave 4 million to fully sponsored students. So, and that is included in the 27 million. In fact, we give this bursary to help students because most of our schools, we have 53 secondary schools in Nyakach, and this for us to help them, most of them are day schools, for us to help the students because we have very many students. That is why this time we gave bursary to 5,000 students. Mokwonga go erokamano kuom kony mowuok kuom CDF, bursary ma bende gise konyo godo skunde e odiechieng' ma kawuono kuom chulo fees. Pesa ma nyathi ka nyathi oyudo Sh4,500 romre gi fees mar tam. Mine mapek e gweng' Mangomeni e alwora ma Junju